Migawo mar thieth Mary Muthoni ojiwo mine mondo odhodh nyithindo kuom dweche 6 ma onge lewo kapok ochak migi chiemo moro amora machielo. Ma owacho ka ripot yango ni kwan mine madhodho nyithindo kuom dweche 6 dok piny e piny Kenya. Jo Juma miyowa ler. Piny Kenya pod thimbe ng'wech mar neno ni mine odhodh nyithindo kuom dweche 6 ka ochakre odiochieng' nyuol maonge chiemo moro amora ma imiyogi ma iluongo kod dho ngere kaka exclusive breastfeeding. Lipot mogol kod migawo mar thieth yango ni kwan mine madhodho nyithindo kuom dweche 6 ne odok piny e piny Kenya ka owuok 62% e higa mar 2014 nyaka 60% e higa mar 2022. Nyathi to nokadhodho kamano endo nikech ok oyot. Chak seche moko onge thuno nikech wachamo mana skuma gi strungi ng'enyne. Jagoro maduong' e migawo mar thieth Mary Muthoni mane wuoyo e kinde nyasi mar chako juma mar dhoth e piny mangima ma ong'ere kaka Breastfeeding Week. Nyasi mane obagi e mbalariany Mirongo ne en dhodho nyithindo kuom dweche 6 konyo nyithindo e geng'o tuoche kod ber mamoko. Then we have early initiation to breastfeeding again. It also dropped by 2 digits to about 61%. Bottle feeding has increased from 26% to 34% in 2022. E kinde momedo jiwo mine mondo kodhodh kuom dweche 6, Muthoni mabedo ni oten kod gavana ma Migori Ochiel Yako wacho ni piny owacho dhi nyime kod keto okenge mar neno ni mine obedo kod lwasi makare mar dhodho nyithindgi. Health Act of 2017 dictates that every employer must and will always set up a creche. Secondly, on maternity issues, every female employee must go for maternity for 90 days. Currently embarked on constructing markets. We are constructing other facilities, and those facilities have a baby care section. E kinde nyasi ni mar hingo jumano mar dhodho nyithindo, jagoro maduong' e migawo ni mar thieth ne oyawo kar rito nyithindo e mbalariany Mirongo madhi konyo jopuonjre pod nitie kod nyithindo ma idhodho. We are extremely happy that we are taking care of what the government is emphasizing, that breastfeeding mothers should be taken care of, and therefore for our council, the board that runs the university, they have allowed us to allocate a space within the university to take care of the student mothers, and that takes care of the child and takes care of the education of the student mother. Tend mbalariany mar Rongo ka otele kod jalup chancellor Ngire Samuel Gudo ne one kar rito nyithindo ni magigere mbalariany ni osekonyo jopuonjre mathoth madhodho nyithindo. Totally we have over 150 children, student mothers, and with that we have drawn over the last semesters that have gone, we have attracted about 50 to 55 children coming to the center. Moko kuom jopuonje madhodho nyithindo matiyo kod kar nyithindo ni wacho ni yande gintie kod pek nikech yande chuno nyaka koro gidog kuondego ma gidake e kinde ma somo dhi nyime mondo gidhodh nyithindo. Ikelo nyathi gokinyi gimoro saa 2, ikele ka en nyathi madhoth, ikele kisedhodhe gi chiembe moro matin ma ang' onyalo chamo, ochoro godo odiochieng' nyaka ang' saa mibiro. Nilikuwa nawacha mtoto na rafiki yangu kwa nyumba, naenda class for 2 hours but namwachia chakula. Jopuonjre makelo nyithindo e kar rito nyithindo ni chulo siling 50 kuom odiochieng' kodiochieng'. So the need of actually trying to contribute a little in terms of 50 shillings per day, which they are able to pay. Nyaka sani mana maromo 60% mag mine madhodho e kaunti ma Migori ema dhodho nyithindo kuom dweche 6 kaka dwarore. George Juma, Ramogi TV, Migori. En mor ne jolupo kod joan rech e dho wath ma Kichinjio e kaunti ma Kisumu bang' tend kaunti ma Kisumu kod sirikal mamalo chopo